di koth biro bede mang'eny ahinya mano nyaka kochopo tarik 1 dwe mar 5 mano mahiga ni ote mane minyalo bedo godo ne jodak makono kalure ni en koth moseneno kokelo masira mang'eny ji 70 osewito ngimagi ji mago moheo kata 1130 sani koro oula bende osekelo negi midhiero mopogore opogore. Joyce, chon neno aneno ganu ohula mang'eny nene tumre pinje kuonde moko kaka Budalange ang'on, lakini kuom ndalo machiegni gi gini osebedo disaster ma tumo county yote everywhere. Koro in disaster wan kod gimiluongo ni disaster circle. Disaster circle ni kod 4 phases. Wan kod prevention, wan kod preparedness, wan kod response, wan kod recovery. Kapok ochopo kuomi in kod a stake gimoro bidni timo prevention. Koro dwar yore te dit gengo ohula ni in case nyalo biro iri mondi gengego. One of the ways mwanyalo gengo ohula en yao drainage kuonde ma pi luo. Samwa yao kuonde ma pi luo wamiyo pi tich mayot nikech sami gengo ni pi nyaka nwang' yore. To obro force yore kama oluoga. Swahili wacho ni maji ufuata mkondo. Nyako lum na yore cha. Koro king'eyo ni gedo kama ntie igengo ni pi. Yao ni piyo. King'eyo ni wawito takataka. Sana wanjo Kenya wahero complain ahinya. Iwito takataka opong'o drainage. Chak mapema mondo igol takataka go. Mondo ka pi obiro. Kikirang ni kawuono en Madhare. Jo Madhare no ko expect flood. Jo Machakos no chako expect flood, lakini sani osechopo kuomgi. Koro nyaka watuma mapema. Wadwar yore te. Mwanyalo jitarisha preparedness mondo wagengo pi in case ni koth ochwe mang'eny. Nikech koth to pod nitie. Yes. Preparedness go koro gin kaka mage yao ponono drainages mo odinore kose kaka mage kendo ma ji nyalo keto. Yao drainage modinire